Luoro nitie ni ng'anyo mar jotije mbalariany kama oriwo jopuonj kod jogo matie mbalariany pod nyalo dhi nyime kuom kinde. Jatend migawo mar somo koni gisechako twak kod riwruoge mag jotije mane ok oyango kama twagno osechope kata kaponi twagno nyalo nyuolo lemo kata oyo. Kaka yuntho leronwa, jatend migawono bende oyango ni gisechiwo omenda mar somo ne skunde 30,000 bang' puodho kwan mar jopuonjre mantiere e skundego. We shall not go back to work come what may. Yes! You must pay us 7.9 billion. Kuom jumbe ariyo koro jopuonj kod jotich mag mbalariany osebedo ka nie ng'anyo kendo juma ma okalo dondruok ne obedo e kindgi kod jatend migawo mar somo Migoso Gamba mane osiemogi mondo gidogi e tich. Kawuono chal ka gima yamo loko kendo koro jatend migawo mar somo oyiene gisechako twak kod telo mag riwruoge ariyo kama oriwo Uwasu kod Kusu. Kata kamano, e twak mar Ogamba ne ok oduoko geno ni ng'anyono nyalo rumo machiegni mi jopuonjre dogi e klas. Riwruoge mag mbalariany gi bandho piny owacho maromo shillings bilion 7.9. Positions are ongoing to ensure that whatever grievances that the lecturers have, we attend to them and we ensure that a solution is found. We give them our commitment as a ministry that just as we were able to resolve the previous challenges that were there with the CPAs, even with this one, we are going to be able to resolve. E twak mar Ogamba bende, oyango ni giseoro omenda mar somo ne skunde 30,000 e pacho ka mangima, nyaka nyicha chenro mar puodho skunde kod jopuonjre chakre e pacho ka. Of the schools and institutions we verified, who are over 30,000 schools, capitation has been released to them. And we made this decision that we need to verify the data from our institutions so that when we are releasing resources, we are releasing them on the basis of accurate data that we received from those institutions. Jumbe ariyo ma okalo, ripod migawo mar somo ma adundo, mane ochwali e od bura, ne omenyo mibadhi manie sekta no. Jopuonjre 50,000 ne oyang kaka jopuonjre manyawawa, ka koro Ogamba koni gidhi golo ripot ma ogik madhi menyo skunde mani kod jopuonjre manyawawa gi. That verification exercise is coming to an end, and once we do the analysis of the results of that exercise, we'll make it known to the public, and whatever steps that will be taken out of the outcome of those results will also be known to the public. That exercise was important because our data needed to be cleaned and we needed to work on clean data. Kopogore kod chenro manyien mar chiwo omenda ne skunde tamne, tama okuongo kod mar ariyo, migawo mar somo ne okochwalo omenda duto mag somo ne skunde piny owacho, ka sani bende tam rumo, to ma hao skunde 2,000 pok oyudo omenda mar somo. Judith Omondi, Ramogi TV. Domo malo ogolo chik ne osiptal Mamata Hospital mondo chiw ringre miyo moro